Kwan jopuonjre madonjo sikunde primary, secondary, kuonde tiegruok kod mbalariany ma pacho ka omedore higani ka ipimo gi higa mokalo. Ka kwan mar jopuonj to dok piny higani ka ipimo gi higa mokalo. Ma ndio oyangi gi duol mar Kenya National Bureau of Statistics manyogolo report manyiso kaka itayo chenro mopogore opogore pacho ka endi. Report ma bende oyango ni kwan omenda ma piny owacho tiyo go e sekta mar thieth omedore gi atamalo 100 higani ka ipimo gi higa mokalo. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En report machiwo ler ewi kaka piny Kenya osebed ka itayo ahinya to yore tiyo gi omenda e sectors mopogore opogore. Report manyogol gi duol matimo nonro e weche mag uchumi Kenya National Bureau of Statistics KNBS. Report no yango ni e kind higa mokalo gi higani kwan jopuonjre mag nasari omedre gi atamalo 2 ma en 2,885. Kwan jopuonjre skunde mag primary omedre ka oya jopuonjre 10,364 nyaka 10,387. Kwan jopuonjre skunde sekondar omedre gi atamalo 4.8 nyaka 4,109 ka oya e 3,920 e higa mar 2022. Kwan jopuonjre kuonde tiegruok mag TVET omedre gi atamalo 14.3 ka oya jopuonjre maromo 562,499 e higa mar 2022 nyaka 642,726 e higa mar 2023, ka kwan mar jopuonjre mbalariany ma pacho ka bende omedre gi atamalo 2.9 ka oya jopuonjre 562,900 higa mar 2022 2023 nyaka 579,200 higa mar 2023 2024. Kata obedo ni kwan jopuonjre osebedo ka medre, KNBS oyango ni kwan mar jopuonje skunde primary mag piny owacho odok chien ka oya jopuonj 221,510 higa mar 2022 nyaka jopuonj 219,727 higa mar 2023. Kata kamano, kwan jopuonje skund sekondar omedre ka oya jopuonj 124,992 higa mar 2022 nyaka jopuonj 125,563 higa mar 2023. Kwan jopuonjre ma oyudo omenda mar HELB e mbalariany mag piny owacho omedre gi atamalo 60 nyaka 301,916 higani. E sekta ma thieth, piny owacho mamalo tiyo gi omenda maromo bilion 161.8 higani ka ipimo gi bilion 88.1 manotigo de higa mar 2022-2023, medruok mar atamalo 100. Counties bende igeno ni biro medo omenda ma itiyogo e weche thieth ka oya bilion 95.5 higa mar 2022-2023 nyaka bilion 124.3 higa mar 2023-2024. Kwan mar osiptende odok piny gi atamalo 8.8 nyaka 15,070 higa mar 2023, ka kwan mar osiptende mag level 4 to medre gi osiptende 62 nyaka 1,020 kama en medruok mar atamalo 6.8. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.